Sekta mar chai ma pacho kanyo wito omenda makore lach odiechieng' manyoro bang' jopur matindo ma kwan gi romo 700 weyo tijegi kendo riwore e timo yiero mar directors 54 ma bang'e no to ne ok onyuolo olemo. Mopogore gi lal mar chai mane ok opon, kembe bende nyochungo tijegi kendo jotich ne omi odiechieng' mar yweyo ka chenro ma kama nye omiyo jaket mwandu moro mawuok e pinje maoko yudo lal mathoth. Jakom machon mar KTDA David Ishoho onyiso jofwambo ni koso timo yiero kaka ne opangi ne okel kod yore pango chenro ma ok ni kare kaachiel kod koso kelo gige yiero e sa mowinjore. TNT Board of Kenya ne ochiwo rak ne IEBC mondo okonygi e yiero no. Kwa kila siku. Kuna wengine wana 30-50,000. Ukijumuisha the whole country is in big volume. Lakini ukiangalia hata wakulima 700,000 kama wakuwa wanachuna chai, ni kumaanisha ni gharama inaweza kuwa inaelekeza ni mamilioni ya pesa. Siwezi kuambia ni ngapi, lakini ukiangalia factories zimesimama zote. Kuna kazi ilikuwa inaendelea. Viongozi wamekuwa na hiyo mobilization kuhakikisha kwamba wameleta wakulima wakuja wapige kampeni na wafanye uchaguzi. Kwa hivyo tuseme ni hasara kubwa, lakini hatuwezi blame anybody or any other person. Kile tunataka kusema tu niseme pole. I would have wished as one of the mkurugenzi kuhakikisha kwamba tukue na uchaguzi ungekuwa mzuri.